make gi kama okeleno. Pod waduoke mane gima wawacho ni inyalo tiyo gi sirkal kidong gi wi pod in godo. Mheshimiwa parna kanyo winji. Ni nyalo tiyo gi sirkal to sami tiyo kode ne. Ok moni sirkal nyiso sirkal Migori kama entiere no ni ji thoyo hospital ya thonge. Ok moni ng'eyo ni somo mar mbalariany orochore samo wene nyithindo dhi gomo university ka Jo-UN osegomo mano bende parne mheshimiwa no sani mondo mi sama walose kaini to par lakteche dhi gomo nurses clinical officers ogomo Migori kanyo ng'oma mone wache wechegi to samo tiyo gi sirkal waparne mana ma county kende ni report manyo wuok mar EACC uchiwo mibadhi kendo loso kuom mibadhi matimore e county ma Migori to gilinga koro kapok obire mar William to kuko tiekre gi Migori oloso ma Migori oriti mwandu jopiny Victor adwa bire wacho mheshimiwa na otemo gi ODM ne nikech wan gi weche mag sha mabende mulonge majapi gi weche mag nek ma oya ema osebedo katimore dala mar Homa Bay gi sia gi Migori be gima adwa bire mondo ago wiye seconds ariyo kende duoka gima je kelo to nyara wila bende kelo nikech ng'eni kayo ok wawuoyo Victor nitie information mathoth ma wan godo mamoko ok wapedh ga ilela ka moko wachungo kocha to wakelo nikech ji moko makware doka to mheshimiwa gore ma piny kende to kare gini jogi ong'eyo koro ne en thuolo maber mondo mi a leader oe maji e ODM ka mbaka mane wagoyo higa mokalo mheshimiwa Ken wacho ni no yie kor ni gima rach to nyaka kwer mana adier erokamano mheshimiwa mane ma wasewacho to chak gi Migori to chak gi Migori kapok obiro William gima wacho ni pako William aoyae ka ji tho hospitali moko dwar koro Victor ma en thuolo nyalo paro je nyalo paro nyara wile bende nyalo paro nwago ga chien kacha ka men moro ne nitie ka ODM ka en to ka jakom owuok odhi EU ere ng'at mabiro kawo kare mbaka no nogore ma nwawacho ni jatelo wuoka koro mae ne en thuolo kuom jotelo madito mantiere ODM ka kotelnegi gi chairman mar party kotelnegi gi jok manyocha nonwang'o positions gi mondo otim gima kizungu wacho ni showing of leadership jatelo nyaka bed ng'ama hore maka poko wuok odhi ochiwo statement ka poko wuoye liel to ng'eyo ni statement mawacho ni dhiriwo party nade koro ma en thuolo ma chairman mar party gi jok modong' gi te ne ng'ato nigi thuolo ni mar riwo oganda mag jo Kisii ma loso ka mondo mi gifil ni pod wane iye ka oganda jo Waluya ka pod wane iye ka en thuolo mar chairman mar party mondo mi onyis jomo dhi e sirkal to gi joma pakega en koro loso ka ji te oseloso nikech kata Sifuna gin gibe pod ni e buoye te koro en thuolo mar leadership to king'iyo to koro ema vacuum cha e fuok cha koro neno ni kare jakome manyoriwo party kanyakla